Nyakorom gajuang kamoro mintiere dakika hoskadho 27 tok sadek mar okinyi machiegni ma en chenro mar mbakoromo matai nyinga Sharon Ong'aw. Juma mokalo nyakorom gajuang chieng' tich abich mabende ne en chieng' tarik 9 dwe mokwongo mano mar higani. Results kata mana duoko mano mar penjo maduong' mano mar KCSE mano klas 12 bende nochiwo ayanga koda jatend migao mochung' ne weche mag somo pachoka mano Migos Ogamba kuom jopuonjre nyakorom gajuang 993 226 notimo penj mano mar KCSE. Duoko mar nosechiw omiyo kin japuonjre king'iyo kiny ma kawuono ing'e duoko mabende ne yudo. Kata kamano kaluwore koda duoko mabende nochiw kaluwore gi jatend migao mochung' ne weche mago mag somo moheo jopuonjre 700 nyakorom gajuang ok biyudo thuolo mar riwore koda mbalariany mopogore opogore pacho kae. Wang'eni grade mar donje mbalariany en C+. To C+ and above nyakorom gajuang na gin jopuonjre 270,715. Penjo mabende wapenjo nyakorom gajuang Ngima to KCSE to chal nade. Omiyo odiochieng' ma kawuono en mbaka mabende biro bedo kwa poro ka intiere gi rawera mano japuonjre mabende notimo penj higa mokalo mabende noseyudo duoko bed noyudo A, B, C, D kata E. Iwacho ni opportunities nitiere mathoth ema okinyi ma kawuono wadwaro goyo godo mbaka. Nairobi ka adhi bedo koda welo ariyo. Wendo achiel osechopo mano Daktari George Omanya mabende en japuonj rawere. To daktari kinde mabende mapod kote posters mag mbui ng'ato napenjore ni to pogruok mar japuonj gi japuonj rawere to en ang'o? Inyalo mana kawo thuolo mar lero. Erokamano Sharon, amosu ahinya jo Ramogi duto kendo an luonga Dr. George Austin Omanya. An youth mentor kata japuonj rowere. An be apuonjo e mbalariany miluongo ni KCSE University kendo amor mar biro mar puodho ayanga kendo konyo ojana kata nyako moro manotimo penj mondo yud course maber monyalo timo. Kendo adwa ni jonyuol te biro okaw kom mondo wabed mondo walalre achiel kachiel kwan mbele. Erokamano ahinya. To kata gimomiyo wabedo koda twak ma kama en kaluwore koda nitiere moko kuom jonyuol samoro jopuonjre ma samoro na gino yudo kata mana maksi makare to samoro nok giyudo maksi makare. Omiyo chunygi kik tho donge nikech iwacho ni thuolo nitiere mathoth. Kopogre gi Dr. George Omanya nyakorom gajuang bende warito chopo mano mar Evans Misore ma bende en japuonj mosebedo ka puonjo e skul sekondar mano mar Agoro Sare mantiere kaunti mano ma Homa Bay. Pok ochopo kata kamano biro bedo kwa riwore kode. Estudio mar kaunti ma Kisumu nyakorom gajuang bedo yudo thuolo mano mar bedo kod rawera mabende notimo penj mano mar KCSE mano mar higa mokalo. Nyinge Dalton Omondi to nosomo skul mong'ere kaka Ambera. Dalton arwaki ni machiegni gino mara nichio makare kintiere kaunti ma Kisumu. Akaw thuolo ni mar wuoyo kodi ka luwore gi weche maluwore gi mag duoko mar klas mar 12. Erokamano ahinya. To Dalton nikech aneno kirwako uniform samoro nyalo mana nyisowa kin thuolo mar nyisowa grade mane yudo to bende nitiere maling' kotenore kod skul sekondar ma Ambera ni nitiere moko ma bende noko yudo duoko maggi mago mag KCSE. Sharon, duoko manoduogo nok en duoko moro ma nyalo moro rawera kata janyuol maluwore ni nikech penj watimo lakini koro duoko biro niya onge nyathi ma yani kawuok Ambira onge nyathi manyalo dhi university matim course moro ma yani manyalo konyo ngimane. Koro wachni osebedo ka chando ji mang'eny, jonyuol complain yani kamora mora so any social media, TikTok jigo koko, WhatsApp jigo koko, Facebook jigo koko ni ang'o matimore ne nyithi Ambira wang'ni. Yani results obiro to nyithindo manyalo dhi university gin nyithindo ma yani gidhi university lakini duoko magi ok nyal konyogi e university. Kora yani ang'o momiyo.
Erokamano ahinya. Ang'e ni Dalton kwa dhi nyime kintiere thuolo ibiro bedo kinyiso ni skund sekondar mano ma yawuoyi ma Ambira ji adi ma bende samoro noyudo duoko magi to bende wanyalo paro ka jatend migawo mochung' weche mag somo Migos Ogamba nolero kanyo ni jopuonjre mok bi bedo ka yudo duoko magi gin jopuonjre ma bende ni seyo koda kuo mar penj ibiro bedo kinyiso kaka penj nobedo mane skund sekondar ma Ambira higa mokalo. Kopogre gi Dalton Nyakoronga Jwang' yiena mar mondo mi arwak japuonj Evans Misore japuonj mano mar skund sekondar ma yawuoyi ma Agoro Sare. Japuonj arwaki ni machiegni kaw thuolo mar moso ni kwa Ramogi. Dhiadhi mbele. Erokamano, nyinga Evans Misore. An japuonj Agoro Sare, apuonjo English and Literature. Aduoko erokamano ne Royal Media Services kuom gwela mondo awuo gi jopiny. Bang' mano, adwa duoko puoch gi pak ne jopuonjre manyocha otimo penj. Sana sana nyithi Agoro Sare High School manyocha okalo penj sana. Amiyo puoch gi pak principal ma Agoro Sare High School Dr. Okeyo. Erokamano kuom. Erokamano ahinya. To samoro japuonj Evans nikech ipuonjo English gi Literature no ka nyithindo notimo maber wang' ne English gi Literature. Kata kamano Agoro Sare bende nwacho ni yawuoyi ni timo maber. Akiani means ko maru ne nadi es ni yuda di kama jopuonjre ma bende uchwale mbalariany direct. Bende gina di kuwuok Agoro Sare. Erokamano kuom penjo no. Anwedo mean mar 9.3. Wasebedo kwa timo maber by the way. One powerhouse Homa Bay. English kumigdia adek mokalo nyithindo osebedo katimo maber sana. Sana sana Agoro Sare last year ne wan number 1 Homa Bay County to kendo notimo maber e Kenya kae. Amino mar kizungu ne 9.3. Aduoko erokamano jo department mar English Agoro Sare kuom tich matek kod kanyachiel gi nyithindo ma bende osebedo katimo tiyo matek. Nyithindo madhi university and about 97% mabiro gimoro 497. Apani nyithindo madhi abich kende moko yudo thuolo madhi university but kata kamano gidhi yudo opportunity e TVET colleges. Manyiso ni na untiere gi jopuonjre 500 gi wiye. Yes. Erokamano ahinya. Kata kamano ne jopuonjre duto te wan wakuoyo nu success. Kata mna congratulations nikech ing'eni bende yudo certificate bende okiyot. Tunano kata mna ka wuoro moro e county ma Homa Bay en bende nodok e school mar mondo mi yud certificate. Notimo penj gi wuode. Iwacho ni opportunity ntiere ne ji duto. TVET bende ntiere Nyakoronga Jwang' mar mondo mi nyithiwa osom tije lwedo nikech kata mana e okang' mokalo konyalo kamna paro higa mokalo kwan mag jopuonjre mathoth nariwore koda TVET kata mana mago manego bed ni nadonjo e university. Aparo ni japuonja Omanya daktari wachaka nage kanyo nikech in kaka youth mentor duoko nosewuok to ntiere jonyuol ma chunygi ntiere koda to kaluwore kaka nyithindgi samoro notimo penj. Samoro ntiere nyathi ma nawacho ni an anego na yudo kata C+ ta yudo C plain. Dibed ni koro kara orumo. Aparo ni wachake gi kanyo. Erokamano. Namor gi duoko to kata kamano nitie jonyuol mosebedo ka gochona ka penja ni to koro nyathi mane waweni dhi yudo A ni to koro ochako lwar, ochako yudo C. Aya moro ochako yudo D. Koro wadhi timo nang'o nyathino disappoint wa. Adwa paro janyuol gimoro achiel. An kawuono an gi PhD to ok nikech na yudo A, ok nikech na yudo B. An yudo C. In fact, an achako a certificate, koka dhi diploma, koka dhi degree na mokwongo, degree na mar ariyo, masters to gi PhD. Tiende niya, piny ka omiyo ng'ata thuolo monyalo loso go ngimane. Gima nyathi dwaro en niya, anyalo chako gi kanye nikech grade ka grade kata obed mana E anyiso ka jonyuol ni kata nyathino yudo mana E nitie kamoro monyalo chako grade marach en grade miluongo ni Y nikech Y tene ni koro onge college minyalo dhi gi Y no. Koro janyuol ma seche moko sundo nyathi mamiyo nyathi tungni mar paro kata gima luongo ni depression nikech nyathi noko perform maber wanyise janyuol kawuono education system wa wacho ni ng'ata onego bed ni dhi university. Wanyiswe university ber okadagi to ka dong' anyisi kawuono an apuonje mbalariany to jok motimo diploma gi certificates gi courses mwaluongo ni technical courses ema kawuono wiko oko ka ema kawuono ni ema ketho koka. Tiende niya nyathi kopo no bedo guided maber
to nyalo chako kamoro. E gino miyo an ka. Wan gi gimiluongo ni mentorship center. Wan gi mentorship center en Kitengela. Koro ka nyathi bire to watimo ne gimiluongo ni psychometrical test. Test ni tiende ni adwaro ng'eyo nyathini. Strength ne en ang'o, to weaknesses ne en ang'o, to passion ne, interest ne, gigi te. Ka wachoko gigi te, to wanyalo konyo nyathi, mondo nyathi obed ng'ama nyalo konyo e developing the nation. Nikech grade ka grade Sharon, inyalo chako go kamoro. Gino miyo janyuol bed piny wapuonji kawuono mondo imi nyathi mwelekeo maber. Taparo ni bende wiana wile kama nochake go nen kama nyathina koro na yudo results. Samoro nyathina gombo yudo kata mana B, samoro to ne yudo C, samoro no gombo yudo A plain, no yudo A minus. Kanya man wachake godo, ingeni nyathi bende ng'iyo kaka janyuol ne bende o receive kata no reciprocate results ma bende no yudo. Aparo ni japuonj wachake gi kanyo. In kaka japuonj mar English literature hangine goro sare kanyo ni ntiere koda samoro gombo min mani gombo mar mondo mi yude English. Akaparo ni wachake gi kanyo jonyuol bende ka yudo duoko makamage gin bende ngene mag miyo to donjo kata mne chuny nyathi ka kiloso gi nyathi e kin mamoko. Isiro koso kisiro? Asiro. Gima nyalo wacho ne jonyuol sani ni ka nyathi yudo B+, mane grade mare. Koro gima watimo bang' yudo grade wang'iyo way forward kaka inyalo kony nyathi. Nikech kichako koro keto midhiero e chuny nyathi to gimidhi timo idhi hinyo nyathini. Koro akwayo jonyuol duto mondo accept result moseyudre mondo koro wamany kaka nyathi nyalo kony mondo obed dhano e ngima mabiro. Kamano. Aparo ni acceptance kanyo yie koda duoko ma bende osewuok is key. Emomiyo ni bende kela kata mnir Dalton Omondi ka entiere county mano ma Kisumu. Dalton ang'eni nitiere koda chuny lit kalore koda duoko ma bende no yudo. Kata kamano Dalton nyaka sani ka mana kanu leronwa nikech nok wawinj duondi e yo makare Dalton. Skul sekondar ma Ambire na chiel kuom skunde ma moko kuom jopuonjre nok oyudo grades magi. Samoro nyalo mna nyiso kaka chal na nitiere nikech kalore koda duoko jopuonjre 1,180 oko yudo duoko magi wira ne seyo mar kuo mago maga penj. Akena Ambira kanyo koro seyo nitiere kaje Dalton. Samoro ni minyalo golo doke itwa. Sharon, duoko lakini duoko ko duoko kaka ne wadware. Man biro niya over yani ndalo igni adek mokalo Ambira poko bedo ka perform ga maber do, lakini kaoro king'iyo kaka gigo biro one way expect niya wadhi yudo grades moko manyalo konyowa matero wa university watimo gik moko mabeyo, lakini gik moko duogo yani all subjects yani o downgrade oduok ji piny marach yani nikech gik manache otimre yani kaka an ayudo C plain to gino komora nikech onge gima nyalo dhi timo university nikech maths osehinya yani ahinyora ahinya chuth. To dibed ni Dalton in kendi jadi mane yudo duoko nitie jomoko mane yudo wae koso duoke mana expectations oko bedo kaka ne ntiere. Duoko to nitie jomoko modugo yudo wae. To nyaka sani jalni oro ma bende no yudo maximum malena di ka samoro iseni no grades ma bende nyithi skundu no yudo to no un kata mana jopuonjre di ma bende no timo form 4. Sharon atamalo mar ji 732 bet motimo KCSE in Ambira High School 2025. To duoko ni ng'amokuongo japuonjre mokuongo oyudo grade mar B plain. Mame pok notimore nikech ere kaka nyathi nya yudo grade mar B plain lakini mathematics oyudo gimoro ka D. Manyiso ni nyathini ok nyadhi timo gimoro amora maber e university nikech yani maths kete e cut off point ma yani onge gimo nya timo. Atamalo mar ji 151 ema ne onini ninki ukaw yudo thuolo mar dhi donje mbalariany mopo, lakini gidhi mbalariany lakini onge gima ginyalo dhi timo nikech ka king'iyo mathematics gi sciences onge ng'ama nigi grade moro maber. Dalton korka koru to ikrok notime yo makare curriculum nutieko yo machon.
Ambera school to ikro ko timbre yo maber nikech kata kaka ne wadongo ne wa ni miwa coaching maber yani buge ni miwa yani iketo busy yani kimora mora watimo penji kasa lakini kor giduoko dugo ni onge ng'ama nyalo yudo more than C+ in mathematics and sciences. Sciences the best grade is just only B- in all. Yani B- ndo gima yani ni kika mora. Maonge ng'ama nigi B+. Erokamano ahinya kendo awinjo kata mana chuny lit ma bende intiere godo. Samoro Evans Missouri kaka japuonj ang'eni kapok iloso daktari. Dibed ni ang'o manotimore? Ung'eni un ema usebedo kupuonjo invigilators bende nitiere oko kanyo. Dibed ni ang'o manotimore? Nikech injo kanyo ka moko kuom nyithindo noyudo marks magi, noyudo grades, moko bende noyudo Y, seyo bende nitiere kanyo mar cheating. Iwacho ni kuo mar penj mano kaluwore koda Migos Ogamba jopuonjre 1180 nokoyudo duoko magi. Sharon tek wacho sana gimoro timo because kane wadhi marking wanowe results e lwet nek. Koro weche seyo mag kuo mag penj nodugo biro. I think kuom higni 2 mokalo gima Dalton wacho no osebedo katimore. Iyudo ka center achiel kwan gi ogore piny. Iyudo ka nyathi oyudo A- to kwano kata English for example oyudo D. Koro tek reconcile mean grade mar nyathini to kod grade mar a specific subject. Koro an aonge lony ahinya kuom moderation mar exam. Awinjo ka ji wacho ni moderation mar exam matimre gi NEC officials. Aonge lony ahinya, but it's very unfortunate. To kapo ni en seyo mar kuom kaka iwachre no, then stakeholders nego bed piny mondo ne kaka gima kamano inyalo geng' nikech sani koro Dalton ema hinyore. Ineno kaka nyathino nigi stress kata kaka wuoyo. Koro en gima onego bed ni bed arrested kapok ochopo this level. Nikech sani advising Dalton nyalo bedo matek nikech acceptance ma wawacho cha pok ochope. Koro until then wuoyo kod dhi bedo matek. Lakini Dr. Manya di wachango kutenre kod situation makoro yudo Dalton gi Lange nikech ok en kata mana Dalton kende hinjo kanyo no geno yudo results kata mana duoko maber tinjo kanyo ko yudo duoko mano mar C plane to skunde gi bende jalno ma bende no yudo maximum malo en grade mano mar B plane bende. Tinjo kanyo bende ko ywak ni negi geno negi nyalo yudo duoko maber math sciences gi nekin mamoko siere ma samoro neno ka ji otime manjangjang. Erokamano. Antie kendo arwako wuoche mar Dalton. Ang'eyo ok yot. Kami expect ni seche moko nyalo yudo grade moro maber to duogi yudo grade moro machien. Ma nyalo miyo kihon kuom nyathi to kata jonyuol kata jok manyocha chulo school fee. Gima notimore Ambira kata e skunde mamoko. Naneno kata skul moro Kisii mane jonyuol odhi moloro fees. Moriembo principal gi jopuonj. Nyithindo luar kanyo saa. To adieri luar e penj to nitie. To be nitie gimoro kama ok adwa ni wawemo kwa wuoyi. Gimiluongo ni kuo mar penj. Kuo mar penj nitie kendo 844 ni to nigi kuo sana. Ang'eyo mathoth kendo wach mar kuo mar penj ni. Kendo kaka otimore kendo gi jok matime. Kendo inyalo yudo ni at one time jonyuol ema collude gi principals ma penj kwal. To ka osekwal penj to nyathi ema koro biro hinyore. Dalton wanyalo konyo. Dalton dwaro jahocho manyalo kete piny nikech C plane moyudono. C plane ni pod nigi nafasi university. En niya nyaka ochak gi diploma. Ochako gi diploma. Diploma is only 2 years. Seche moko 3 years. Then obiro university. By the way, by the time Dalton biro university, idhi miye gimiluongo ni exemption. Tiende ni nitie units moko mano setime diploma ma koro ok ochako tim. Koro en ochako degree gi e kore kucho nikech nitie units mano setimo ka. Koro Dalton kik chunye tho. Ang'e ni seche moko iluongo ni criticism, o feel ashamed, ok atimo kama aso seche moko jok mo surround be ng'ise ni omere luar. Ma emomiyo koro nyaka wamany Dalton gi jok machalo Dalton kama mondo wanyisgi niya
inyalo chaka from somewhere. Dong ang'isi ni anachako certificate. Koka dhi e diploma. Koka dhi e degree. Dong kawuono mona bedo japuonj mar mbalariany. Kawuono mona bedo gi PhD. Koro Dalton kik chunye tho nikech Dalton pod nigi thuolo mar timo gimoro amora e piny ka. En ni nyaka ochak gi diploma kobiro mbele kamano nyaka kuma chieng' moro wiye oweye. Koro kik chunye tho. Miwacho ni in a living testimony. Ana living testimony. Kamano. To acceptance. Emichako godo. Yie koda duoko mabende yudo. Oyie kod duoko no ni mate kama koro nyaka chak go. Tabi mbele nango. Nikech di mbele no is the most important thing. Yes. Akeni Dalton bang' yudo duoko makamano, akeni samoro dong'ero koro nyiso ni yudo C plane. Duoko mabende ni chano kata mana gombo mari ne ni yudo grade adi. Ne gombo yudo grade mane? Sharon, kaluwore gi chal mar kaka natimo penj e school, nan gi expectation mar yudo grade mar grade mamalo mar A plane. Tok mana an kenda, jok ma wasomo go, yani ng'eny gi jok ma yani kaka watimo ga penj, to kaka kigolo penj, jomoko mido ni ani kaka number 1 to 60 kaka winjo kaka imanyo. Koro no kan kenda no an ji mang'eny mane gombo yudo grade A plane no. Mane yani expectations wane ni malo yani ya KCSE biro ni to wan joma yani ni celebrate. But kaka duoko obiro inyowa. Yani the best grade ni en B plane. But ni gima bogo wa en achiel niya, ere kaka a top student nyalo bedo gi B plane at the same time mathematics the only best grade mabedo C plus ma en achiel. Gino pod bogo wa nikech ere kaka sciences be ng'ato nigi B plane kata B minor, lakini sciences the best grade across ni en mana B minor, onge ng'ani gi B plus and above. To kalore kaka nwa timo penj, wang'e yani gik mane wandiko chal ni mana ima jopuonjo wa. Koro yani buogo wa niya, kwani bedo ni nyithindo moko no maka bedo involved in malpractice, does it mean that ni koro kila ng'ato must be affected? Samoro nyalo mana nyiswa ni nikech koro yere wache e dhogi kanyo, dibed ni nitiere nyithindo mabende nomaki to gi nyithindo di mabende nomako da kuo mar penj. Sharon, chien ka dongi penja ni yes, kuntie kuo mane obedo ni e school, but wan diro wan ya ere kaka gigi affect wa to wan nok wan bedo involved. To nyaka sani Dalton, akeni seyudo thuolo mar loso koda jopuonjre weteni, mano candidates, mano mar higa mokalo, mabende nitimo godo penj Ambira Boys. Jopuonjre go giwacho ang'o, to bende jopuonje magu, ginto giwacho ang'o? Akeni seyudo thuolo mar dok e school? Sharon, thuolo, wasewuoyo gi jomamoko mane wasomo go matin, lakini yani hopes gi orumo. Negi paro ni gin gi better future as studying in Ambira, yani gidhi yudo clean grades, yani grade moko manyalo miyo dhano ng'ato okonyre in future. Lakini duoko ni yani onge kaka ng'ato nyalo konyre e university, yani nyaka nyithindo moko manche yombre, yani duoko eduka chien ma rach cha mamin mar school bodho kethre just because of just a small issue mane obedo brought up. Ero kamana ahinya. Koro japuonje Evans, akeni kanyo koro tonwa konya nyithindo gi nang'o, nikech jopuonje mathoth chunygi nitiere koda chuny lit. Nitiere jopuonjre mana gino yudo maxi maber, samoro nodwa bedo engineer, to engineer kidwa bedo samoro sciences nyaka ibed ni ikikori e yonero makare. To kata mana Dalton kende ne jopuonjre wetegi samoro mawuok Ambira gi skunde mamoko. Nitiere mana skul moro e kaunti ma Kisii, mabed nano ka jonyuol nowuok oko e okang' mager, kendo ne gidhi ng'anyo. School e kaunti ma Kisii, japuonjre ma iwacho ni the top best no yudo grade mar D plane. To king'eni mana D plane, kesto gi D minus gi E. Ng'eni koro jopuonjre gi duto te nyaka los kodgi yo makare. Ero kamano. Gima thago Dalton en otemo reconcile ability mare gi grade ma en go moyudo.
to onenre ka nyathi mani nigi ability man malo. Koro reconciliation no pod thage. Owacho ni nonego no yudo A plane to olware C plane. Koro pani ma gima thago rawerani. But kaka japuonj owacho ni nitie ngima bang' KCSE. Anyalo kwayo Dalton ni mondo ng'i kuma onyalo dhiye gi C plane ni. Nikech options moko to nitie, onyalo dok nuoyo. But dok nuoyo onge guarantee ni obiro yudo grade modwaro. Nikech sani aneno ka NEC osebiro gi system moro ni gi punish center kantie weche mag kuo. Koro nyithindo te manie center no bedo punished. Makoro mana chal punishment na Mbera boys. Yes. Koro chalo gitemo punish everybody nikech makosa ng'at achiel. To kapani NEC biro weyo problem no until wabro wuok 844 wadhi CBC. Koro kata da owuok e skul ni odhi e machielo mondo tim penj higa manyien onge guarantee. Koro anyalo kwayo ni nitie ngima bang' KCSE, nitie options mang'eny. Japuonj osewacho ni inyalo dhi e mbalariany, en mani koro rudi ema bedo mabor moingo joma chielo ka. Pod onyalo bedo lawyer mano dwaro no, but root ne madhi bedo mabor moloyo joma chielo cha. Koro okaw kwe, oyie ni my result moyudo, nikech mano is reality at hand now, mondo one kaka onyalo konyore. Tema meni wantiere koda TWAK okinyi makawuono mano ngima to KCSE nikech ang'eni kaka un kaka jopuonj bende nyaka bed joocho. Iwacho ni kata mana kin janyuol bende nyaka ibed jalnero ma jaocho kata bende ni tiegori kata ok itiegori. Aparo ni Dr. Manya en kare mar mondo mi waho chuny nyithindo market kod Dalton ma bende samoro na geno yudo max mamalo to nok yudo max mamalo. Dalton yudo C plane. To C plane korka kora kata dibede ni ne odwa yudo max mamalo okane ken grade marach akene diwa chang C plane grade maber malich to dong pona tukan ni Dalton gi jok mano yudo grade mano gi expect nigi thuolo mar chopo nyaka mbalariany, chopo nyaka kuma ne gidwa dhie gi somo. Gima jonyuol nyaka tim, seche moko jonyuol ema jimbo kata society ema jimbo weche mag ni ng'ato ofail. C plane nyathino ok ofail. In fact kata ma D plus nyathi ok ofail. Nikech obed kata ma D plane nyathini pod nyalo chako. Nitie kata nyithindo ma nyocha sponsor to ne gimiya achiel omiya D plane, achiel omiya D plus. Tanyiso gi niya congratulations. Yes. To koro un nyaka koro yie uchake e certificates, koko ubidhie diploma, kamano. Ma teko gi through the process, kaka onego bed ni gidhi nyaka chieng' moro gichope masters, ma ka gihero, gidhi nyaka chopo nyaka PhD. Tiende ni Sharon, wa accept nyithiwa gi grades ma. Kik wa judge nyithindo, ing'eni nitie gima onego wa separate ka. Gima iluongo ni grade ni, wa separate ane gi self-worth ma nyathi. Self-worth ma nyathi tiende ni nang'o? Tene ni nyathini pod en nyathiwa kata obiro mana gi I pod en dhano kata obiro mana gi dino pod en dhano. Koro tene ni janyuol kik iwach weche ma dhi chando chuny nyathi nikech grade. Ema miyo asenyiso ni wan ka mondo wawuoth gi nyathini, mondo wanyise ni to koro bag C plane ang'o course mane minyalo timo. Then mbalariany kata ma mbalariany onyalo dhi adiya en ni koro onya chako at degree. Yes, and then kowasetimo kamano to nyathini biro dhi to nyathini wadhi timo gima iluongo ni mentorship. To mentorship nyathino machieng' moro noduogi e gweng' manyis ji niya dongo neno kambe na yudo C plus kata na yudo D plus. To D plus ni dongo neno kaka wuono aloke mobedo PhD. Gimomiyo nadonjo gimiluongo ni mentorship program, gimomiyo nachako mentorship program, kata gimomiyo natimo counseling. Naneno ka 844 ni chalo kaka death sentence. So death sentence in what way? Nyathi ma average kata nyathi ma is below average, tiende ni society ng'iye kaka nyathi mofuo. Yani kiyudo E ineni kaka dhiang'. Awinjo janyuol moro wacho ni dhiang' oninde kitanda, uso dhiang' odhi chulo ne dhiang' fee. Wanyiswe jokama.
abilities ok nyal romore. Egino mo CBE ka wachona niya nyathi ka nyathi nigi gimoro e lwete. By the way, nyathi kinyuolo Sharon, tiyudo ka lwete bedo kama. Tiende niya an gi in onyuolwa ka wamako gimoro. Nitie gimimako. Koro kata obedo ni grade seche moko no ok ochwaki kaka society ne paro no. To nitie gimoro ma pod imako. Gini ema konyi kaka mentor mondo agol gini oko mondo konyi dhi mbele gi ngimani. Tiende niya joka te obedi nitie kama inyalo chako. Mano gima pod arodie. Tadira makene bende lith lwedo bende ok romre. Iwacho ni nitiere maduong' gi matin. To bende ang'e ni nitiere japuonjre moro kumoro ma bende wacho ni yawa kata Dalton dina miya C-plane mentiere godo. Samoro ng'ato ng'ene gige timore piny agonda. Gige timore. Nyakoro mga jonga neno ote magi. Ano ote ma bende wuoro ne Dalton. Abro bedo kasomo gi ka. Mane sa 4 dhi karomo. Adaro mar mondo miya yo matin. Kata kamano par ni wantiere achiel kachiel e mbui magwa duto te. Wantiere achiel kachiel e mbui mar Facebook, YouTube, Citizen Digital, mbui mar X. Bende ote yoro nwala imaro marote machoka rade ka ushel no. Poch ki pak ne jopuonjre duto te. Wacho ni tekni nitiere gi certificate. Nikech nitie mana jok magombo. Nitie mana jok ma samoro bende riek oremare ma pesa mar mondo mi gin bende giyude certificate ma kamano. Okang' mar ariyo pod obro bedo kwa puonjore ahinya. Bang' ka koro isido grade mintiere godo no. Kata in gi A kata mane nitiere gi E. Opportunities mage ma bende nitiere. Kik dhi mabor. Dial *860*419# to get In Christ Alone as your skiza tune. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi. Ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askechegi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Some people say love is about grand gestures. Others say it's about words. But sometimes, love is simply choosing time together. It's slow mornings by the sea, shared discoveries, quiet laughter, and moments where the world feels far away and nothing else matters. In Seychelles, discover the islands at your own pace with a half-day island tour and a marine park experience where the ocean becomes part of your story. Enjoy 4 unforgettable nights in the island Seychelles from $3,960 per couple because love deserves time and moments worth remembering. This is our love language. View travel, dream, explore, discover. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Nyakorongo jong machiegni okang' mar 2 dakika hos kadha achiel tok saa 4 mar okinyi. Wadhi nyime gi chenro mar mbako romo ngima to KCSE. To bende apar ni nyakorongo jwang' na insi kanyo ni penj nochiw duoko mar penj nochiw kanyo chieng' tich abich mano mar juma mokadho. Nyithindo mane timo penj nyakorongo jwang' na gin 1993, 220 kod 6. E plane
na gin jopuonjre 9,336. A minus na gin jopuonjre 23,990. B plus kanyo jopuonjre noyudo 50,215. Joma noyudo B plain en 80,681. B minus ji 104,561. Ma bende kaluwore koda migawo mar somo, iwacho ni jogo ma bende noyudo C plus and above gini ji 270,715. Manyiso ni nitiere jopuonjre moheo 700,000 ma bende bibedo ka yudo thuolo mano mar riwore koda universities mopogore opogore. To bende momiyo ni wantiere koda TVET e kin mamoko. Kata kamano kapok arwako Dr. George gi Evans mar mondo wadhi nyime gi twak. Dalton kintiere kaunti ma Kisumo, in bende arwaki nikech jopuonjre kayudo maxi. Angeni sechego jonyuol bende okasre mana ni ero miwa index number ni mar mondo miwa or kanek mondo eda na duoko ma bende ne yudo. Korka kori jonyuol norwako duoko gi manade. Jonyuol yes orwako duoko gi mor, lakini ok ni mor moro minyalo tang' gi oko mar sura, yani mor mar chuny, lakini ok ber. Gichulo fee ka ging'eni nyithinde gidhi kadho. To kata an ero ayudo C plain mabe aneno kwache ne ok rach, lakini being niya an gi C plain, sciences ahinyora, ok ni an kenda, wahinyore. Maths wahinyore, mok ni an kenda. Yani kila ng'ato ohinyore ni Ambira School. Koro gima penje niya, koso noketwa ni wan ma koro mondo bed ma fail terribly kamano koso, nikech jonyuol to yes gi accept, lakini gi accept gima nok gitimo. To apenji Dalton, kana ero koro dero duoko to koro seneno. Ni gombo mar bedango kata mna kapok duoko gino wuo kata mna sane. Ni gombo mar bedango like your career choice. Kana donje school secondary mar Ambira, nakao kang' ni adane chieng' moro kata chieng' moro achiel abe bede Nairobi International Airport niya abe an ng'at achiel kuom joma nyalo golo ndege lo katero malo, yani aviation in short. Lakini koro kang'iyo kaka KCSE obiro timona, ok anyal dhi timo any aviation course nikech koro sciences have been yani imekuwa downgraded na sasa hakuna, yani nothing can be done. To dongonge moselal Dalton, podi nyalo mna bedo mana pilot. Nikech aneno ka mwalimu bende iloso kade ne kitsani. Koso ida dok e school kendo koso? Sharon. Koso dwaro mari nango Dalton? Sharon. Awinji. Wach mar dok e school no kata olit opek na kata jakajo manwa somo go, nikech ere kaka yadhi chako convince janyuol ni ma ero nok atimo maber, lakini koro adwa ni imiya ne chance mogik mondo adhi atema ni kar manyalo. Ka ponia mane omi mokwongo ni chal ni ogitime kamano. Tek kata kuma na convince janyuol mondo so pesa oso lwete mfuko mondo ogol pesa odhi oso e skul machielo. Yani conditions gi mana maka. Ineno. Koro gik ma yani timbre niya, yani wan jo kaka Ambira students, yani chunywa lit. Ing'eni wacho niya, onego bed ni idho got mondo mi ine piny, lakini chal mana kaka gima jo Ambira te noidho got mondo piny onengi, yani mondo mi ubed shameful niya ati yani Ambira is like a school yani ma nyithindo okadhe. To gino be pod lit nwa niya nikech onge kaka ni ng'ato nyalo bedo a top student over these years, to lakini kochopo ni KCSE ng'ato, yani Ambira School cannot even produce even an A plane in the sciences. Dalton was pod chando ahinya. Ero kamana ahinya emomiyo ni wantiere ka gi Dr. George kanyakla koda Evans mabende biro bedo kata mna kaloso kodu kiny makawuono. Keni jopuonj mago ma Ambira, un biro nyalo mana somo nwa paro bende aneno moko kuom ote mopogore opogore nyithi sekondar ma Ambira, bende aneno ote magu habro bedo kakao. En wach moro malit kik kaka yem nono kamano. Dr. George. Dalton, an nanyisi ni asedonje e wuochini kendo ang'eyo kaka chunyi chalo. To
adwa ni some story kata sigana mag jok ma osebedo malo kacha kata jok ma kawuono wanyalo wacho ni nigi pesa kata osetimo gik madongo e piny ka. Jogi te seche moko noluar ma ini ber. Jogi noluar. To luar does not mean ni koro ni isiko kanyo. Apenji, kapo ni ng'ato kier mogore piny. Obedo kanyo ni koro ya, uneno ka an agora piny, nyoting'o bade koro, ne an agora piny, koro kanya chungo malo. Kopo ni kier tigori piny, to ichungo malo. Tiende ni ya, Dalton, kata joma max manegi expect. Iya accept ni, okay, an DC. To go see ni, onyalo timang'o. Koro the next thing Dalton mwa onego bed ni wawuoye en niya, nidwa timo ibed pilot, nidwa bedo pilot. Kata nidwa timo aviation. To aviation, pod onyalore. Yes, onyalore. Lakini nyaka ichagi kamoro. Yes? Bas, gima chaka nyiso jonyuol ka kia. Nitie career mang'eny, nitie courses mang'eny ma ng'ato nyalo somo. Tiende niya, ng'ato ok onego bed, kata nyathi ok onego bed niya, en gi career achiel kama. Mokwongo, sama timo mentorship, anyiso nyithindo ni mondo omiya career abich. Asto mokwongo cha obed their top from number 1 up to 5. Koro from number 1 up to 5, ko asetimo gimiluongo ni psychometric test, to wanyalo konyi mondo idhi gi option manyalo, nikech ing'eni mondo mi ng'ato odhi ma koro wach ni course koro adhi timo law. Tiende ni law ni waseng'iyo ni grade ni chalo nade, to in passion gi interest ni, are you into law? To law ni idhi time school man, to odwaro pesa di, nitie gik mang'eny manyaka wang'i kanyo. Koro ok adwa ni wacho niya ni an koro kanya bedo pilot, kata an adwa na bed engineer, to koro si lena ni ok nya bedo engineer, koro future na onge. Mano gima rach ma Dalton kikitim, kata jonyuol agombo ni akwau, ni wang'iur, wa exhaust, nitie option. Ka option ni ne ok nyalre, to ma nyalore kama. Kenda nyisi niya, Dalton ibiro bedo ng'ama duong' e Kenya ka sawa. Gima dwa ni tim en niya, chung malo mondo ichak ng'iyo mbele. Tichako ng'iyo mbele, ka itimo research be, sani, mokwongo Dalton onego bed ni nyisowa niya, apart from pilot manodwa notimo cha, manodwa nobed cha, ang'o gini adek monyalo timo. Gisini, koro nyalo timo ang'o. Mani kama onego bed ni wachako conversation, Sharon, mondo wakony ogandawa. Kik wayware ni nokakalo, koro an ku. Nokakalo, anafel. Ka wawe kanyo, to ng'ini wasehinyo ji. Koro Dalton oseparate grade ne to gi self-worth ne. Mondo grade cha, waom kucho, to self-worth cha kik dok piny, nikech low self-esteem no, be nyalo miyo nyathi kata ne en di potential matimo gimoro, koro kotim, obedo withdrawn as depression. Chwado nyathini, to kendo ma be miyudo ka nyithindo mang'eny, seche moko kawo ngimagi, kaka jo Manchester United, moko ndie studio ka. Gikawo ngimagi, nikech gifeel lang'o, ni gisefel, ineno. Koro my mentality ma kaka wan johocho, wakonyo nyithindo gi mondo kawatua ka society be mako badgi. Manyiso gi niya, you can still do it. Biya mbele. Kamano. Erokamano ahinya, nikech options, nikech aneno kata mana ote moko ma bende wacho ni ka Dalton ok mor koda results mage kanyakla kod jopuonjre mamoko, gikawo thuolo mar mondo mi gichak gidok e klas kendo. To wach ma bende naneno ka japuonj misiore ni dagi nok isiro wach ma kamano, nikech samoro mano it's not a guarantee ni samoro nyalo dok oyud max ma bende nodwaro. Samoro wi mano mana minyalo mede. Nikech Dalton bende nyisi kanyo ni janyuol cha bende dok ne ni odwa teri kendo sikul. Samoro nonyagore mar mondo mi chop otunre gik mathoth. Samoro nitiere koda nyithindo mamoko ma bende osiro dok e skul kendo samoro ok nyal bedo mayot. To bende dok e skul bende dwaro acceptance, kik bed mana ni dhiri mar mondo mi dog. Erokamano Sharon. Dalton nigi personality maber, is a very good young man. Nawacho ni dok e skul ok nyal bedo option maber kalure gi personality mar ng'ato. En option madwaro chuny matek. To kapo ni Dalton nyalo yie madoge skul, to dhi oom fwa e form 4, then bang' higa manyien, by the way, kodok e skul sani, kachop kama otime penj, to jowadgi mane gitimogo sani e ka join. Matin onge gimo dhi lose mang'eny.
ko nyalo yie modog e skul. Aneno ka an bende ji osebedo ka nyisa ni nyathino mondo odog e skul. Omany skul machielo mondo stigma kik bedi kodok e the same institution to register exam mondo otim penj. Sani ne ko yie ni nyalo timo penj diriyo mondo oom fwa gi chien. Nikech owacho ni odwa bedo pilot. Kodok kadiera bedo pilot gi grade ne not odhi thagi nikech owacho ni sciences oreme te. Koro nyalo dok moom fwa nikech ochalo nyathi mariek mondo oyud grade modwaro no. Lakini Dalton inene yo machal nade? Ineno ki inyalo dok koso ni nitiere koda options mamoko ka koro grade mar bedo pilot samoro na koro iro ose gima osetimore. Diher mar mondo mi idog e sikul kendo koso kopogre gi pilot samoro nitiere courses mamoko ma bende ni dwaro mar mondo mi tim. Dalton mana kinyalo winja. Sharon, kikwache dier wach dok sikul no to kata an podo inya nikech yani janyuol chulo na fee dweche higni 4 madhi ambira masomo manyiso janyuol chieng' mane penjo maduong' anyiso janyuol niya eri chulo fee higni 4 koro ato apromise niya ero airplane ema dhi biro. Lakini kiduoko mano duogo obwoga inya yani gima pok notimre ga ina bi high school yani wapenjere niya ang'o momiyo wane ma gigi timre no. Bende dipar ni Dalton samoro bende diher mar mondo mi atudi bang' ma gi Dr. Omanya mar mondo mi olosani na kodi bang' anyalo yie lakini Sharon bug chik mar mar Kenya manolos higa 2010 wacho niya in individual responsibility manyiso niya mano personal liability meaning article 27 wacho niya ati everyone is equal from this freedom and discrimination. Manyiso niya liability is not collective and individual. Koro ere kaka malpractice of just a mere student can affect the whole collection of boys, yani 732, yani being affected like that, yani equity inauma. Ang'ani samoro wacho ni lit ga machwe remo lakini mana kaka Dr. Manyanaso wacho nitie gimoro iluongo ni acceptance. Ka koro iseyie to koro ikonyo gi kanyo. Dong Dalton ka koro iseyie ni koro mae duoko mara nada bedo pilot. Koro adoge sikul koso kika doge. Ka koro samoro ero bedo pilot koro samoro nyalo bedo ni koro maximum ayudo koro kanyala. Nitie kama gi option 2 3 koso nen mana pilot. An ki ngima na te environment mosega moren ka environment mar airport makane pone pilot no kanya bet to ne ber ka beta manya kata mana any course manyalo tera e airport but koro kana temo bet manyo gi inyisa gik mar biro niya yes anyalo yudo gi lakini koro sciences go gima inyo yani inya to inyowa. Ero kama na inya samoro daktari awinji dede mbele. Following gik mane CS omiyo ji the detailed the information which were given were detailed but not important, but the important details were not captured. Dr. Manya in makoro wane konywa kaka kujera were podi dhi mbele mos. Meaning the important details were not captured, but the captured details were not important. Ero kama na inya wawinje yo makara to bende nitiere kama jopuonjre weteni ma bende nitiere ka aneno kata mna Ian Wandera owacho ni our alumni like Orengo the governor and Lumumba should intervene for the boys
mar mondo mi giyud duoko makare ma bende nanego bende giyudo. Nicholas Omondi, in bende no ote mari kanyo. Wandera in bende wacho ni not only Dalton, to those wenye diploma courses pia zimewakataa. Haya, sani koro manya positive vibes. Okwadwa jok makoro nego chunyi. Donge. Nikech kako ni biro kako ni nego chuny nyithindo mago comments mo kabisa daktari aparo ni wakonya nena Dalton kanyakla kod jopuonjre mamoko. Dalton wacho ni osebedo ka mazingira ne kata alwora ne en weche mag airport. Aparo gima osenyo wa kata mana career choice ka kata yiero courses manyalo konyowa en gima iluongo ni peer pressure, peer influence. Nikech anyalo paro nadwa nabed lawyer, nadwa nabed journalist, nadwa nabed a doctor. Sana nadwa nabed doctor. To ka result nobiro, ambe no chapo mana. Ka result nobiro ni pap. Wambe no yinyo anya kaka winjo yinyo Dalton kawuono ni. Ma adi ma penjo ngama ne chulo na fini to ba nyalo nuoyo. Me nyalo miya second chance. Nikech ma koro otamo wanga. Koro bang mano to ngano nongisa ni to koro aonge pesa machaka chulo ni kendo koro manywa way out. Aparo ni anabedo dala 7 years igni abiriyo kapok adhi e college. Ma biro Nairobi ka abiro gi form 4 certificate. To kawuono form 4 certificate asetane into PhD. Tenenia giko mar dhano en mana mindset mari. En mana wika. Dalton pod nyalo timo kata mana courses moko ka wacho ni mazingira ka en gima ndege no emana berne. Nitie courses mang'eny aerospace ka nitie air traffic control mago pod onyalo timo gi grade no, nitie ground staff operations pod onyalo timo gi grade no, nitie aviation safety security pod onyalo timo gi grade no. Koro gima dwaro ni Dalton otim, adwaro ni Dalton otim. Abiro manyo thuolo koyie mondo abed kode mondo akonye gi kata mana university kata mana colleges monyalo time course no. Then obed gi vision, gimoluongo ni vision maono. Tiende niya onyalo miyore thuolo ni igni 10 mabiro Dalton dwa bedo ng'a. Kata igni 15 mabiro Dalton nya bedo ng'a. Nikech ing'eyo en manyaka kawuon en manyaka otimo uamuzi no. Owach ni yawa ka koro nyaka chung malo. Kama antie ni koro nyaka chung malo nikech ka no okanyal dhi kacha kawuono nikech grade na odinona. To grade na ni nitie kama yawo na kendo. Ntiere ni Dalton nigi ofungu monyalo yawo go, en gi key monyalo yawo go gate ma kumodwa dhie in 15 years to come. Gima dwaro ni seche moko kata wa advice nyithindwa otim. Tiende ni nyathi ka nyathi nyaka ng'e ni what is my purpose? An kaka an adwaro ang'o e ngima ka. Kata ang'o momiyo Nyasaye noyie owena thuolo mondo adag e piny ka. Mano the first thing gima mokwongo ma ng'ato ka ng'ato kata Sharon in kaka studio ka gima omiyo itiyo gi Royal Media ka en ang'o midwa achieve by the end of the day. Ma e gima omiyo seche moko iyudo ka wapush nyithindwa, iyudo ka janyuol wacho ni I'm a lawyer, imbe nyaka ibed lawyer. An japuonj nyaka ibed, antini japuonj, kia ng'ano japuonj, imbe nyaka ibed japuonj. Ok wanya dhi direction jo kama. Nikech ka ji obedo jopuonj te, kata ji obedo lawyers te, apenji, ng'ama biro timo na welding? To ng'a gini mabiro konyowa fixing parts mag geche, kata mechanical engineering. Koro tiende niya, we are gifted different. Like nomiyo Nyasaye wacho niya, in kod an, akaw gift na no to kwa kelo gi pamoja to wanyalo gera piny kendo mabi mbele. Dalton nigi thuolo makende mar bedo ng'ama duong' e Kenya ka, to ok e Kenya ka, e piny ngima. Ing'e ni an kana chako kata mana mentorship ni kana chako. Ji penja ni to mara mentorship ni obro chulo ni rent. Koro ne gikia kuma dwa dhie. To nikech na ase realize ni to what is my call? Luongna Nyasaye oluonga mondo atim ang'o e piny ka. Nyasaye oluonga mondo aber ngima jomoko. To ngima jomoko ok diber ka in mokwongo pok ibero ngimani. Koro nachako gi bero ngimana e weche mag somo. Emomiyo nachako gi certificate kadhi kanano ma koro achopo kama antie. Sani koro an go opportunity kata gi nafas mar bero ngima jok machielo machalo kaka Dalton. Anyalo mako bade
anya wuotho kode nyaka chieng' moro tiek university kosetieko to hembo chako mako bad ng'ato kamano mano gima watimo en mana gino mara ni Dalton bro yie mar mondo mi mak bade nikech ing'eni chako gi acceptance kiseyie ni koro mae kaka to koro wasudo nang'o japuonj Evans minyalo medo Dalton pod ni state mar denial and it's very sad ni mang'eny kuom nyithindo manotimo penj ni state no koro until then gibedo matek mondo i advice is a philosopher kendo ginjo kaka wuoyo is a very brilliant young man onego doge school I think ni ili neno no nego doge kaka wuoyo nena mokwongo na wuoyo kapoko awinjo kaka wuoyo is a young man makodoke school odhi okaw fwa gi chien then he'll achieve his dreams until then yeni koro kum dato ko nyal wuoyo what happens after KCSE because pod en stuck and most of them pod stuck kar KCSE ka result ni poko resonate kodgi but all the same life ntie bang KCSE kata kuom Dalton gi nyithindo te mane gima kama otimre negi ntie options mang'eny sana en mane gi kaw route mabor but pod onyalo achieve his dreams nikech ang'eni bende loso kaka jal ma bende puonjo skund sekondar ma yawuoyi mano ma Agoro Sare hakeni Dalton korka kora hakeni ini nene nade Dalton koro ini nene nade kuma wasechope ne gi TWAK nyaka sare nade Sharon anto kipacha gi kaka on behalf of nyithi Ambira gima nada kwania kata jopuonjego gin giwuon kata ka giling'no ging'e niya mano to ken the correct results of Ambira boys students koro wan gima ne wakwaye niya kaponi kata CS nyalo pardon gimiwane gima wadwaro nikech yani ruining futures of young youth in this generation ni kama yani you were born to do nothing unaona yani you are not born to do nothing ingine nyakimbe is speak positive yani nyakibed positive dong imbi nge ability mana intiere godo to koro wacho ni maziwa bende kosetukore koro jowe nade ngeni kar jopo kai makoro nek beni waloso mar mondo miki kwalosa gi chuny late ka ngat mose gi lose hope dong Dalton kik beni koro se lose hope dong it can be made better yes it can be made better Sharon but in ngane situation ni kaka okete niya favoring una ber kaponi yani kaponi even though malpractice no bedo kale those who are involved ndo walifaa kuwa yani much affected but now the school is more affected because of the results of just a mere student no Sure. Mosa inya Dalton samoro wanyise Dalton gimoro ni Dalton reality ni ingesi plain that's the reality koro gima mondo wangi ni wadhi mbele nade Dalton chalo ng'ama osewe fate ne elwet joka inyo wacho ni ministry one kaka nyalo konyogi what if kok get reverse ka fate di kete lweti mondo decide now what you want to do because kiketo fate ni elwet ng'ato kata janyuol nyalo disappoint koro what next now kanye mondo onego wachope mondo wangi koro way forward what next Daktari Omanya nitie gima iluongo ni haki Sharon seche moko mana kaka Dalton owuoyo ni seche moko nitie gima notimore to nek kata body ma ginene exam ni oyie gimoro unyalo appeal to investigation timore inono itimo nonro mane ang'o manotimore manomiyo seche moko dibed kama kopo ni en kuo to ibiro wachi koro aparo ni with the local leaders gi stakeholders bende ok wanyaweya kamano gidhi gitem nonane ni to ne nyalo bedo nang'o to ing'eyo kata non seche moko mondo mi marks no ang change ok apar ni biro bedo mayot yes koro the best thing for Ambira nyalo timo en ni to nyithindo ka wadhi chako go nang'o nikech
adieri kopo ni nyathi ne paro ni onyalo yudo A to koyudo A ma nyalo goyo chuny jonyuol, onyalo goyo chuny jopuonje, onyalo goyo o affect the entire community. To waseyudo grade A1 kode. Japuonj owacho maber niya, Dalton nigi option, onyalo nuoyo, kata ka ni feel ni ok i perform maber, inyalo nuoyo. To an to nuoyo no, I'm not for it. Gimomiyo I'm not for nuoyo. Tende niya, kawuono ka wang'iyo jadiploma gi jadigri. Jadiploma gi jadigri. Koro ng'ene an awuoyo kaka ng'ama osetimo research job market ka. Ibiro yudo ka jadiploma nigi upper hand moloyo jadigri, hands on. Wakaw gigi. Nitie jadigri motimo mechanical engineering. To nitie jadiploma motimo be the same mechanical engineering. Ibiro yudo ka most firms kata companies would prefer jadiploma. Wanyisi gima timore. Seche moko mbalariany kae, wapush nyithindwa mondo donje e mbalariany to pok wang'iyo the reality. That's one wuoyo gimoro mar exam malpractice kaka kwalo penj, gima chalo kamano. Adieri nitie nyithindo mosekony, mosebiro nyaka e mbalariany. Nyathina moro nobiro penja ni kapod apuonjo e mbalariany moma public. Openja ni year 3, monego bed ni koro notieko, no graduate the following year. Obiro penja ni, mwalimu, atim nang'o nikech course ni to an to okane ka adhi tieke. Tapenja ni omera, dongo nego bed ni graduate next year. Onyiso ni I'm not interested. In fact, mama wa mana opusha mondo atim ang'owa, mondo atim course ni. Tan course ni gi kwano ni, ohewa, nitie course miluongo ni actuarial science. Koro actuarial science ni kako kia kwano, kata obembi ndazi. Nyathini noting'o lwete. Had to call the parents. Naluongo janyuol, mwawuoyogo, wadwa romo hotel moro gi nyathi, ma nyathi ong'ise, ma adier wawacho niya, nyathini wachenj ne course. Onge kama nyathini dhi gi course ni. Nwachenj ne nyathino course. Nyathino is doing better today. No graduate last year but one. Right now, she's doing better. Tena niya, wanyalo kwalo kata wanyalo konyo nyathi mondo obed mbele kacha. To pare niya Sharon, kawuono dhi osiptal. To doctor ma ine lwete, mano kwal ne penja. Kata japuonj, mano kwalo ne nyathi penj, odhi oneno ni mae doctor, obiro gi sirenj gi sindan, odwa timo ang'owa, odwa dungai. How will you feel? Tena ni, apana ni gimoro nitie kae, e society kae, ma we are losing. Slowly but surely. And kata kan watching 844 is being faced off. I support that 100%. Because we were judged based on grades. To ng'ato ka macho kaka an kama noko ningo be ni grade ni na jaja. Nikech do kaka kabula ability mara noko ngi ni ngani is a public speaker, noko ngi ni ngani nyalo yuda mentor, noko ngi ni ngani nyalo timango ineno. An ne ongiwa owacho ni ini yudo grade ni okidie university. That was the end of it. Waket chike moko manyalo konyowa, yani policies moko manyalo konyowa ni nyathi kopo ni olwar kata no koyudo grade moyo ginecha to otimo nang'o. Ema miyo sirikal osebiro gi TVET ni. TVET osekonyo ji. Kendo anyisi ni jok moa e TVET go are doing so well outside here. By the way, Sharon Sani atimo project moro gi World Bank iluongo ni Nyota mar government ni. Nyota omiya kaka mega gi Bungoma County. Apuonjo vijana gimiluongo ni ohala, entrepreneurship. Koro yudo ka jo degree ka jo diploma ki compare gi, yudo ka ja diploma ojikaza sana, ineno. Koro yudo ka wach mar ohala ni ema kawuono seche moko wanyalo puonjo nyathi. University kibire ibiro ka en unit achiel iluongo ni entrepreneurship. Tipuonje mondo nyathi odhi okal piny. To I differ with other lecturers. Anytime ma nyathi yiero course, nitiere ohala mantie i course no monego be nong'eyo, monego be ni puonje. Emomi orientation day 1 in the university. Gima watimo wang'isno omere yiero ang'o, become accounting nigi business opportunities magi. Idatimo actuarial science and gi business opportunities magi. In that way wanyalo konyo nyithindwa mondo kik wabed gi jobless nation. Erokamano ahinya makama kage kanyo nyakorom Gajwang' kind thuolo mar dakika 25 modong' bende wabiro bedo kwa somo paro. Janyuolin bende kik wawiyi oko nikech in eminyalo oyo nyathini kama intiere. Wakana ywe matinya Nyakorom Gajwang' waduogo gi mathoth e okang' marwa mogik. Kik di mabora.
Massive savings every week with Citizen Duca and QuickMart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any QuickMart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Karang'o momiyo inyiero malich kamano? Kaponi min pari bong'e adiera matimre ka. Bende ining'yo ka nyingi biro kethre Barnala kocha. Sani koro inyiero pari, in bende biro nyieri. Nyakorongo jong machiegni meno kang ma mogik ma bende wantiere godo. Koro kintiere gi ote mora mora bro bedo ka somo gi kadhi nyime koda twak marwa. Ukiny ma kawuono ocho ma bende pod waoyo nyithindo ma bende samoro na gino yudo duoko makare to samoro nok giyudo. Ngima nitiere to KCSE to bende japuonja aparo ni George mani loso kotenre kod courses mopogore ma bende ginyalo pasu. Aparo ni mwalimu Evans Misore nikech aneno kama na nyithindo mathoth bende osebiro kada mne comment section ka gioro ote moko gintiere gi hopes ni samoro Ministry mar Education kuka the dual mano mar NEC nyalo reverse samoro duoko ma bende nyithindo gi noyudo. To par ni nitiere nyithindo ma bende noyudo wai mago nyithindo 1180 ma bende iseyo koda kuo mano mar penj ma bende noyudo duoko magi ma samoro nok mor godo bende penjore penjo ni ang'o momiyo. Takeni petition be ng'at nyalo gatero petition mar mondo mi lock results makamagi nikech ngene nego bende wagolo nyithindo gi status mind ma bende gintiere godo ni samoro gini nyalo bedo reversed. Dong japuonj. Sharon. Now appeal to nyalo timore. But from experience last year, many cases moko, though not Okskunda, nyithindo manotimo appeal to no komigi result managidwaro. NEC no diro oko appeal margi. Koro appeal to NEC bro chamo pesa ni madi chako go timo gimoro to result midwaro ok bi yudo. Koro mano option monego wagole pach nyithindo gi mondo wang'i koro way forward kaka ginyalo konyore. Kodo korka courses magi nyalo timo. Courses ng'eny. Sani kiwuotho e streets mag Nairobi kae. Skills ema nyithindo dwaro. Street photography is a skill ma nyithindo ose adopt in Nairobi streets kae. Koro bedo ni chon ne ji dwaro degree courses. Ok ang'eyo fascination ma jothurwa nigo gi degree courses. Sharon anyalo miyi example mar my brother. Oyiena ni mondo achiw example ne. Kano timo penj 2003 noyudo 66 points. To luonge ni Peter Ochola. Noluonge Egerton University mondo tim horticulture. Koro kano biro Nairobi for the first time. Koa Gwena Kumolo.
to he changed his mind. Odhi KTTC. At sani luonge ni KSTVET. Koro kane odhi KTTC to no register course miluongo ni building and construction, civil engineering. Koro kane help omiye pesa, en pesa ne nok odhi go Egerton. Nodhi otimo diploma course no. Kane Peter otieko diploma course no yudo tich. O register otimo project management degree, University of Nairobi. Otimo masters the same course, sani otimo PhD the same, and he's very successful by the way. Tunochako kaka ja diploma. Koro jonyuol onego guge fascination gi degree courses. Sani and skills. King'iyo Nairobi kai. Sani gima vuma, business ma vuma and institutions ma uso skills. Be it digital literacy, be it digital marketing, mage skills maji onego beni dwaro. Sani nyithindo manie school, they are doing something. Kaka se wacho video, street videography. Mago skills ma nyithindo dwaro mondo ji owuoge mentality mar nyaka idhi e university. Inyalo dhi e university, sani kilando tich kata internship kai. Ibro yudo over 10,000 applicants. Some of them nigi PhD ka japuonj kama. But koro gima dhi goli, gima dhi set you aside from the rest is something extra that you offer, what I call skills. Koro jothuro onego get that mentality of graduate to skill. Many skill moro, onyalo bedo soft skill, onyalo bedo these other skills, mane sila mondo bedo wadoro. Paro maliwa ahinya, bende nitiere kamna moko ma bende naloso godo ma bende wacho ni sani ka koro nok mar tije bende nitiere skills. Tije lwedo bende kwa wan wasesomo, to wan wawuon wanyalo ndikore tich mar mondo mi kik bed ni wabedo ni wasomo wachopo nyaka PhD kata na level to poro wan bana go tese bo konyal tiyo. Adar mar mondo mi wamak twak marwa matin, hadhi anena achiel kachiel kama bende wang'eni interviews kata na chenro mar dayo dho jong'ad bura bende dhi nyime gi sani. Nitiere Dr. Lucy Wanja Julius bende dayo dhoge gi sani doho maduong' mogik e pacho ka mano Supreme Court. Wanyaneno kaka chenro ma kamano dhi mbele kapok wadhi nyime koda twak marwa. An odd number to be able to come up with a good decision. But now that we are 5 and one just recused him or herself, I think we cannot fail to come up with a conclusion because of that. Okay. So the rest, the 4 judges of the Supreme Court, will be qualified to proceed on with the proceedings. Yeah. Okay. Thank you. That's all. Yes. Thank you, Justice Joki. Yes. I was reading through your application. Yes. And I saw that at one point in time, you were an advisor on land law matters. Yes. And you dealt with complex landlord matters. Yes, yes. Land law matters. Are you aware, or can you tell us, of a recent case of the Supreme Court of Kenya that discussed the effect of an original acquisition of a property where that acquisition is illegal or irregular? Yeah. What was determined, and what were the grounds upon which the Supreme Court made its finding? There are actually two. The one I have is Dana, the Dana Management Limited case, where there was a title that was not regularly acquired, and the person went on to sell that land. And the Supreme Court in that matter determined that where there is the title is not clean, you cannot be able to pass on an unclean title to another person. And that is a case that has really made a lot of difference in the way we have been looking at land registrations in the past. Because in the past we have had these 3 doctrines: the mirror, and the curtain, and the insurance doctrines, where we are saying whatever you have, if you have a title
it is it reflects what is in the register, and therefore you don't need to go into a lot of. But what did the Supreme Court say about the innocent purchaser? The innocent purchaser cannot be able to benefit from that kind of a transaction. So moving on briefly to my next question, because I see you've done a lot of writing on the issue of gender. Nyakorongo jong mani chenro mabene dhi nyime doho maduong' mogik e pachoka mano Supreme Court chenro mano mar manyo joyal bura dhi nyime gi sani. Jaldoro mabende idayo dhoge en Dr. Lucy Wanja Julius. Duto te waluoni kuku mar wach makamano ibro bedo kiyudo e weche mago manyiena. Ote sebedo kioro ang'eni wadongi matine dakika 15 mar mondo mwatiek chenro makama. Asoma ne moko kuom ote misebedo kioro. Crispin kiwuok Kisumu West iwacho ni inyalo nyiso kijana no aparo ni Dalton ni ok ochuno ni course mane ogeno ema nyaka otim nikech kata an nada bedo engineer mar building but nolokore na ma asomo electrical engineering e TVET. Iwacho ni bende gisani idhi godo maber. Erokamano ahinya. My dream was to become a nurse but after results nilishtuka sana kama nimepata D. Aparo ni ma en achiel kuom jopuonjre ma wanyalo nyiso kata mana ni course mane ma samoro nyalo timo nikech ang'eni Dr. Manye timo mago sana. Kaspitrano Tieno, in bende wacho ni ineno ka jodito mapogore nyalo konyo. Aha. Asomo ote machielo e mbuiwa mano mar Facebook, bende no ote mathoth ma bende ujiwa godo Dalton. Iwacho ni idwa nyiso engineer Lazaro Kanyambok, iwacho ni adwa nyiso jopiny ni system mar education manyien ni onge failure. Nyathi nyalo bedo ni ofail subjects ma indiko lakini entiere koda lony mopogore. Bende makela kata mana e wach mar CBE kanyakla kod 844. Wang'ini lai mar 844 nyakorom gajuang KCSE wadong godo mana riyo kende. Hakini japuonj ubro bedo kunyiso wa ikruok muntiere godo. Nikech anno gi sani chakre odiochieng' manyoro nyithindo madonjo grade 10 bende nosechako donjo. Kata kamano ewi mago duto te dong' wawinjo ne ir Dalton Omondi wasebudho kapok wawinjo kuome. Dalton. Chal nade Kisumu kanyo Dalton. Kwa dhi mbele gi twak marwa. Sharon. An gima adhiera niya kane wantie wan e skul ambira alumni madongo kaka Orengo Giri Opio Wandai Giri yani ne ginyalo biro support mondo mi performance obed maber do lakini koro after results yani students have been undervalued yani giling yani okar mondo giteme kata take action yani jopuonjo ling jonyuol ling students are stranded yani kamora mora wan gima nya penjo niya Orengo Giri Wandai Giri giteme timo gimoro nikech ma just ruining innocent souls man. Dokoro samoro matin kore nyalo tim gi sani mana kaka japuonje no seleronwa japuonje vasnalo leronwa ni samoro matin emi nyalo tim nikech koro ose koro way forward akeni Dalton dibedi gi ote mane kata mna ini wuon moving forward in nene yo machal nade an kipacha wachni wono ne onge pacha yani kapara kaka janyuol yes obedo otimo part ne taba timo part na kange niya adhi moro janyuol lakini ko janyuol ok mor skul ok mor to kapa niya over 200,000 and obedo at a waste just because of an issue manyalo bedo yani nyalo bedo solve. Yes, liability of a person is not collective, it should be individual. No. To samoro gi moki confirm no Dalton dibed ni nantie mo mano miu kako jaluonge ga mo na nitiere mano miu e sikul ma samoro na nyalo kelo rochruok kaka samoro ngato no ikora nikech ngeni samoro bende ko mimu a Kenya ntie kaka kuo mar penj samoro no bedo kaka ilieko no mo as in nango is a philosopher. Wan waluonge ga ne mo akeni tinde tiluonge nango dibedi kuo mar penj no bedo samoro ntie kaka no miu otese moko muneno ni samoro koro ma ema nyalo biro to koro mano biro ogajo ji kaluore koda ikruok mane nitiere nikech mano bende ni seyo
Koso luonge ni oxygen. Sharon, wach miwacho no tanakwongo mawinjo kuomi nikech gimoro ailano pok aneno kata e skundwa. Dogin mani senyisa motelo ni nantiere moko mani lieko sa. Dogin mana motelo ni wacho. Agole mana kar dhogi kanyo nikech in mani wacho ni motelo in mani lieko ni samoro jopuonjre moko no kwalo penj nikech wacho ni jomoko bende noyudo wai e skundu. Adier koso oyo. Do nitie jomoko mano yudo wai. Ineno. An nawinjo ni ne giyudo to nok aneno ka giyudo. Koro wachni mogik debe dango Dalton nikech anno ka thuolo koro mayo wawangwa. Wachni mogik debe dango kwatieko chenro ma kamane jopuonjre weteni mambira, jopuonje mambira, kanyakla kod kata na jogo eko mabende notimo penj mar KCSE, moko kuom gimana kaka in na geno mar timo maber. Kwatieko to daktari bende nika oyie mar konyi. Wach ma daktari no taba yiego lakini an gima nyalo nyiso jo ambira mane wasomo go niya. Gik moyudogi to kudwa mwuonde niya gin gik moko mabeyo nikech wasebedo kwa yani kata Mr. Evans no. Hello Mr. Evans. Owinji. Come on. Kata in kaka in japuonj mar Agoro sare no. Onge kaka dang nya expect ni a top student yani okonyal perform in KCSE yet obedo for perform ga throughout inano. Koro yani gin yani it's shocking yani inauma bana yani Kenya nezaomba tu ni hao alumni, those great school alumni, they take action bana. To ka koro ose kotamore ka koro samoro konyal bedo reversed to koro chal nade koro kwatieko go Evans gi wachni mogik. Kapo no obedo reversed ubro accept results gi to ka koro eron wayo bende iwacho no ke bin wayo koro ibro move forward. Kanyo moving forward, yes, to move, but it unless when I say manga, they always say that unless change is done, there cannot be change. No. Now, Pia, those who risk failing, those who dare risk failing can never achieve. No. So hiyo kitu unasema ati repeating, yes, it's a good option, but lakini as per me naona tu ni as if another wastage of money. We will left school knowing that we are going to achieve something great, lakini osetimre yuak jonyol yuak yani complaint to yani onge any strong effort mabiro brought on board. Yani resilience imekufa. Kata kamano Evans wawinjo yo makare anagoniero kamano ahinya kuom yie mar biro mar mondo milosi nikech to nawach ni iratego kata kamano ang'e na acceptance nyalo ga bedo matek to kata kamano yiena mar mondo mi adhi atudi gi Dr. Manya ing'e ni services gi offer ga gi pesa kata kamano anadhi loso kode mar mondo mi otimne yo manono mar mondo mi okochi kata mana ka koro dok school nyalo bedo matek. Onyalo kobna kochi courses mage mabene nyalo timo e kind mamoko. Kiyiena adhi bedo ka mi nambani mani gochona mano namba mamani mar mondo mi otudre kodi e kind thuolo mabiro. Aparo ni daktari ami thuolo mar loso gi wachni mogik. Erokamano Sharon. Wa tem weya ne jok machalo Dalton pod wawene gi thuolo mondo gi recover. It is okay. It is okay to feel that way. Yes. Wach mar ariyo. Agombo nyiso jonyuol ni kapo ni in gi nyathi moyudo E, in gi nyathi moyudo D minus, D plain, D plus, C plain, nitie courses minyalo wacho ne nyathi kawuono kata mwanyalo konye mondo tim. Wan gi categories machalo kaka bedo ang'wen kama nikech wambo wang'iyo kuma piny dhiye. Lony mantie piny kaka japuonj Evans wacho kawuono nitie skills. Kawuono ok wadwa pepa kata in gi degree kata gi PhD do. Mano to mari.
wan ka uno wania Cleopas nyalo timo ang'o, Evans nyalo timo ang'o, ineno ang'o problem mane minyalo solve. Koro problem ma wanyalo yani problem chena ng'o jo shida ma wanyalo solve e society, shida ne pesa. An kana senge ni shida e pesa e society ka. Koro adhi atimo gimoro on top of mentorship adhi atimo counseling. Nikech aseneno ka ji nigi kihondko ma paro. Bang' COVID-19 nadhi atimo counseling psychology. Gimomiyo natimo counseling psychology ok inyal bedo a good mentor. By the way, mentorship and counseling. Koro mondo mi na tim gini e yo ma sirkal be nyama yago oboke mondo atkony go ji mang'eny ema nomiyo adhi atimo course no. To gimomiyo natimo course no en gimiluongo ni skill. Kawuono wan gi ICT and digital skills. Ka ema piny dhiye kawuono jo kama. In fact, nyathi manyalo timo computer programming, onyalo timo web design and development, digital marketing, network and hardware support, ICT, computer science certificate. Mago jok moyudo E, jok moyudo D, ginyalo chako gi kanyo, ICT and digital skills. Then, wan gi courses moko luongo ni artisan and short technical. Makidhi e TVET kacha, ibuloro kata jakla saboro, nyalo timo courses go. Machalo kaka welding and fabrication, mana mapiyo kwa tieka nino ka tulunga do. Plumbing and fitting, carpentry, masonry, refrigeration. Wan gi kama certificate courses mabe are offered there, ging'eny nyaka diploma courses. Koro gimetin, inyalo tudori kodwa, wan office wan tie kama iluongo ni Kitengela. To kata mana e mbui ka wan gi program, wan gi seminar next week. Week mabiro wan gi seminar. Wigno te wan gi seminar mar career. Koro nyithindo nyalo register, kise register, to wang'iyo yudo grade mane, to wachako wuotho kodi gi kanyo. Sharon, mano is the only way mwanyalo konyo go piny. Lakini nawacho niya kendo kanuoyo, grade ka grade is important. Inyalo chako kamoro. Erokamano ahinya Mwalimu Evans Lorno Twakoro. Erokamano. Adwacho ni the future of education in Kenya ni e TVET. Koro ka jonyuol nyalo accept that situation, to the better for the kids. E gwenge mag Uasin Gishu, the county government osebedo ka support nyithindo. Last year ne gibiro gi program mar kao nyithindo to gitere plumbing e TVET institutions around Uasin Gishu. Ka jo telo mag gwengewa nyalo timo kamano, gikao nyithindo giter for plumbing services, course mar electricity cha, mondo nyithindo yud skills so that kata ng'ama oyudo E nyalo yudo gima timo e ngimane. But I want to repeat, the future of education in Kenya ni TVET. Thank you. Erokamano ahinya Gunu, erokamano ahinya Mwalimu Evans, kanyakla kod Dr. Manya, kanyakla kod Dalton kintiere e county mano ma Kisumo kuom yoro tok marwa okinyi ma kawuono. To thoth ote aneno ka aparo ni Dr. Manya ma koro ting' mari mar neno ni jopuonjre kanyakla kod jonyuol okony e yo makare. Nikech nitiere jal ma bende wacho ni noda bedo nurse, nogeno yudo B- to bang'e oyudo D. Ng'ato bende penjo ni koyudo D e maths, ng'ama oyudo max matin e kwano be nigi course manyalo timo. Ng'ini nitiere courses modhuro ma ng'ato nyalo timo. Kata kamano yiena mar mondo memake gi kanyo jopuonjre ma bende samoro nokoyudo max ma bende nugeno beduru mana go horruok. Jonyuol mondo kon jopuonjre mar neno kaka nyithiu mar neno kaka ginyalo accept results makamagi, kasto way forward obede e yo machal nade. Kudwa guidance bende nitiere jopuonje mago mag rowere kaka Dr. Manya gine makonyo jopuonjre mar mondo mi oyier courses e yo makare. Ng'eni kaka TV mar Ramogi kinde ka kinde wabiro bedo koda twak makamagi mar mondo mi wakony nyithindo mar mondo mi kik gibed koda dang'ni mano mar paro. Yiena mar mondo mi amake gi kanyo dakika odong' mana 5 kapok oromo saa 5 mar onyango. Rituru masani elo jowetewa ma bende nantiere godo odiochieng' makawuono ma bende en iwacho ni wan nwachake Cleophas ang'e nochake odiochieng' manyoro higa manyien ne nantiere ka gi Cleophas Oluoch gi Joyce Oduora. Rituru masani wanere odiochieng' makinya.